Jatend piny Kenya William Ruto osidho chenro mag dongruok mopogore opogore kendo keto singo mar dongruok mamoko e kinde mane ochako limbe mare ma ndalo 3 e kaunti ma Migori. Jojuma nigi ler. Jatend piny Kenya William Ruto mane ochako limbe mare mar ndalo 3 e kaunti ma Migori kod Alam mane okelo kamoro achiel kanisni 52 e sub kaunti ma Suna East ne osidho chenro mag dongruok mopogore opogore ma oting'o gedo mar kar tiegruokno mar okwanyo TTI e sub kaunti ma Suna West kod gedo mar ute manengogi oyweyo ma ong'ere kaka affordable houses e boma ma Kiancha e sub kaunti ma Kuria West ma igero kod omenda maromo milion 700. We are going to work with you to make Migori great. However small the community you come from, you need to feel that your national administration recognizes, appreciates, and identifies the fact that you exist and you are a taxpayer. Hapa Migori tuko na soko 9 ambayo tayari tumeanza kujenga na tumeweka pesa ya serikali karibu shilingi milioni 600 ya kujenga hizo masoko. Jatend piny Kenya mane oten kod gavana ma Migori Ochilo Ayako kod jotelo mamoko e kaunti ma Migori kod kaunti moko ma Kaluo e kinde limbe mare no ne olando ni piny owacho oseketo omenda maromo milion 700 ma idhi tigo e alap tuke ma Migori Kachiro no mano mar Soko Mjinga e sub kaunti ma Suna East. Bende piny owacho oseketo ni omenda maromo milion 350 ma idhi tigo e gere. Tutawapatia milioni 700 kujenga stadium ya kisasa. Hii Soko Mjinga hii tutaifanya iwe soko mwerevu. Tunatangaza kandarasi ya milioni 350 kujengea nyinyi soko mpya. E kar dak manweng'o ji ni piny ma ong'ere kaka Pida e sub county ma Suna East, jatend piny Kenya bende ne olando ni piny owacho dhi gero ute ma nengogi oyweyo, ka piny owacho bende dhi gero apaya matudo Kakrao nyaka Nyangubo ka okalo paw nyuka. Tutawapatia shamba ya national government hapa Migori, tujenge nyumba 2000 na hiyo kandarasi itatangazwa in the next 2 to 3 weeks. Hiyo barabara ya Kakrao Paunyuka kwenda Nyangubo itatusaidia kuondoa msongamano hapa town, na tutaweka daraja ingine sehemu ile, ndio hata watu wakifanya maandamano wakifunga hii daraja kutakuwa. E kaunti ma Migori mangima, Ruto wacho ni nitie apeyni maromo 15 ma piny owacho gero, ka bende owacho ni mier maromo 118 e kaunti ma Migori bende idhi tudi kod sitima. Tayari in the last 1 month tumelipa pesa shilingi milioni 700 kwa contractors katika Migori County hii. Karibu barabara 15 tutazikamilisha, na zile tumeanzisha tutahakikisha kwamba pia zimekamilika. Migori pale nyuma ilibaki nyuma kidogo, na ndio sababu lazima tuweke affirmative action ya barabara zenu ndio iweze kuambatana na Kenya katika safari hiyo ya maendeleo. Jotend siasa e kaunti ma Migori kod kaunti moko ma Kaluo manoto ni jatend piny Kenya ne opako jatend piny Kenya William Ruto kuom chenrogo mag dongruok ma koro osekelo e gwenge mag Kaluo. Ukiendelea kutembea na sisi namna hii, nasi tutaendelea kutembea na wewe tena na tena kuanzia saa hizi na hata huko mbele. Tuko na wewe leo, tuko na wewe kesho, mpaka 2032 hakuna kuangalia kando. To appropriate resources to this community, the resources that is rightfully theirs, the rightful resources that they deserve. You have not told us to take resources from other communities. We are just giving our community what they rightfully deserve. Gavana ma Migori Chile Ayako ne owacho ni koro giikore mar tiyo kamoro achiel kod jatend piny Kenya William Ruto mar chwalo chike mag dongruok e kaunti ma Migori. His Excellency is very generous. Mimi nilimpigia simu, niliangalia the budget of the county, the needs of the county, the political temperatures hapa, nikampigia simu, nikamwomba nimtembelee hapa Kilgoris. Akasema Pindra, hebu fika haraka. Ne okwa jotelo moyier e kaunti ma Migori mondo kodhi mana nyime e tiyo kamoro achiel mar kelo dongruok e kaunti ma Migori. You can see the strength of unity. You can see the strength of unity of purpose at this local level. Tuache kuvurutana kando kando. Odiochieng' ma kiny jatend piny Kenya William Ruto ne lem gwenge mag Rongo, Awendo, Uriri kaachiel kod Nyatike kama bende odhi sidho chenrogo mag dongruok mopogore opogore e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori.